Nyakoromoga Joan kamora mora mintiere oseromo kanyo saa 3 gi dakika 5 mar okinyi makoro nyiso ni gisani koro wadonje kidieny machielo mano kidieny mar mbaka oromo. E chenro mar mbaka oromo kaendi wantiere gi kidienje ariyo twak e chenro mar mbaka oromo kanyakla kod chal mar fwambo. An ka mar mondo mi akelni chal mar fwambo okinyi makawuono mar mondo mi ibed gi ng'eyo gik matimore e aluora mari. Kopogore gi mano Cleophas Oluoch dhi biro ni kanyo kod twak mano mar mbaka oromo ka wan awuok e chal mar fwambo. Kokamano we wabed gi ng'eyo ni en ang'o mabende timore e aluora marwa okinyi makawuono. Kwachako gi weche mabende timore e counties magwa. Wachako koda county ma Migori kama bende chenro mar puodho jochung' pod dhi nyime. Odiochieng' makawuono jagoro mongirore mar kweth mano mar Azimio la Umoja mong'ere kaka Junet Mohamed okinyi makawuono dhi tero otese mage e nyim duol mar IBC. Junet mana kamano bende laro kombo od bura Masuna East. To kora mna kopogore gi Migori kende chenro makama bende dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Parni IBC gi puodho jochung' e lemo mopogore opogore komten piny Kenya chenro makamano dhi nyime e kar romo mar Bomas mantiere buore Nairobi. E kombe mag MCAs mago kombe mag alensi, kombe mag od bura, Senate, kanyakla kod governors bende dhi nyime e od buche mopogore opogore e pacho kaendi. Kopogore gi Migori wadhi county machielo mano county ma Nairobi kama bende odiochieng' makawuono kweth mar Azimio la Umoja obago campaigns mage buore Nairobi. Odiochieng' makawuono gibro limo kuonde mopogore opogore buore Nairobi ka bende nene TV ni kanyo gibro chako gi Lenana School gidhi Dagoretti South, Lenana mantiere Ng'ando, Kinyanjui Road, Dagoretti Kona, gibro dhi bypass mantiere gwenge mag South Sea, gibro dhi South Sea Container, Nairobi West, Kenyatta Market, High Rise ma kamoro mong'ere kaka Undugu Grounds. Kanyakla gibro tieko gi Kibra mantiere buore Nairobi ka kama bende romo mar gi mogik gitero Kamkunji mano mantiere e kar chung'od bura ma Kibra. Koro maendi ma e plans kata mna chenro mag Azimio odiochieng' makawuono. Parni Azimio la Umoja campaigns mag odiochieng' makawuono idhi ta kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kopogore gi buore Nairobi bende parni kata mna weche mag siasa bende pod dhi nyime chakre ne au campaigns chakre chien tarik 29 kweth mar Kenya Kwanza kotelnegi kod William Ruto bende okinyi makawuono tero campaigns mag Kitui. Gibro chako gi Kitui Central Constituency bang'e gibro dhi Kitui Rural. Parni odiochieng' manyoro kweth mar Kenya Kwanza nanitiere e gwenge mag Msambweni. Kopogore gi mano bende wachope county ma Kisumo kama bende jopuodho kata mna chenro mag puodho jochungi IBC odonjo odiochienge mar adek odiochieng' makawuono. Chenro mabende nochako chieng' Jumapil. Katika mano odiochieng' makawuono jochung' adek bidadhogi e lemo mar laro kom mar senator. Jochung' adek makamano oriwo Tom Ojienda gi jochung' moko ariyo. Odiochieng' manyore county ma Kisumo e kom mar senate bende nopuodh Enos Okolo, jal mabende ochung' kod otiko mar Jubilee. Parni county ma Kisumo mana kaka counties mamoko pod chenro mar puodho jochung' mag kombe mag alensi pod dhi nyime, magod bura pod dhi nyime kanyakla koda mago mag governors. Kata parni odiochieng' makiny e county ma Kisumo kom mar woman rep bende odiochieng' makiny koro gibro dhi kata mna timo ka gidayo dhog jogwek wa bende ochunga kod otiko makamano. E county ma Kisumo bende pod ntiere wach moro ka bende okinyi makawuono jotich mane otiyo e achiel kuom apaya mayudore e boma ma Kisumo odiochieng' makawuono gibiro chano chwalo ng'ur margi e apise mag Kenha mantiere e boma ma Kisumo bang' kane kambi mochung' ne tijno lal apoya nono kapok ochulogi. Wach makamaendi pare ni wantiere gi reporters magwa e county ma Kisumo. Millicent Adhiambo biro bedo kaluonwa wach makamaendi. Wabiro riwore kode e chenro mar mbaka oromo ka obiro mna nyiso wa chenro makama kaka biro bedo katimre. Kopogore county ma Kisumo pod wantiere county ma Nairobi kama bende wang'eno odiochieng' makiny chieng' tarik 1 dwe mar 6 piny Kenya jadhialo nyasi mar Madaraka. Koro odiochieng' makiny nyasi mar Madaraka ma higani idhi dhiala odiochieng' makiny ka bende idhi bage
Uhuru Gardens mantiere buora Nairobi. Okang' ma kamaendi bende biro kelo ni achiel kachiel ka ochopo odiochieng' makiny. Kopogore gi manyako Ramogi Ajuang' wadhi kaunti machielo. Kopogore gi Nairobi, wadhi kaunti machielo nyako Ramogi Ajuang'. Kata kamano par ni chenro ma kamaendi pod wakelo ni wantiere gi reporters magwa ma bende ogoyo touch e kor gwenge mopogore opogore. Chenro mar mbaka oromo kaendi bende wajatudre kodgi mar mondo bi ginyiswa gik ma bende giluwo kanyakla kod chenro ma bende nitiere kor gwenge odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi weche ma bende timre e counties magwa, par ni wantiere gi mbui mar Citizen Digital. Mbui mar Citizen Digital okinyi ma kawuono wabiro ng'eyo ni ang'o matimore. Odiochienge ringo matek nyowuoyo, ndalo odong' matin 69 kende. To oganda ma pacho kendi dhi yiero maduong' mabiro bende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Seche ineno kodong' kanyo 14 dakika 42. Nyiriri bende ineno ka ringo kanyo matek miwuore. Yiero dhi kaka nyako Ramogi Ajuang'. Bende isendikri kaka jago ombulu. Bende iserango kaponi indikri kaka jago ombulu e pacho kaendi. Maka ochopo yiero maduong' ma bende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8. Ibiro bedo gi ratiro mari mar yiero jal ma bende idwaro. Kopogore gi mano nyako Ramogi Ajuang', we wane ni Citizen Digital bende nitiere kod ang'o okinyi ma kawuono. Nitiere wach moro ma bende nochopo, wach malit ahinya. Nitiere MCA Makarima mong'ere kaka Ruben Wahome Kabera, bende wach ma bende koro chopo sani ni otho. Karima bende notho kaluwore gi tuo, osebedo kotuore, kata kamano notho kanyo ka bende no okete e od thieth mantiere e kaunti no Manyeri. Wach ma kama no wach kod speaker mar County Assembly Manyeri mong'ere kaka John Gashuya, ma bende koro owacho ni Kabera notho kaluwore gi tuo ma bende pok oyangore, ka bende osebedo e od thieth mong'ere kaka Mount Kenya kuom thuolo mar jumbe 2. Mano en wach malit, ka bende wang'eni bende odiochieng' manyoro noik jaod bura mar Bai. En wach moro malit, koro mos wagone mos ne anyuola margi, osiepe, kanyakla kod kata mna jogo eko ma bende odak e ward mong'ere kaka Karima. Kopogore gi mano, we wadhi e weche machielo, mano mar midhusi mar corona ma bende pod medo idho e pacho kendi. Nyaka sani koro piny Kenya wantiere gi cases buche 91 manyien mar midhusi mar corona. Okang' ma kamaendi koro oketowa e kwan atamalo 3.8 kaluwore gi buche mag corona ma bende oseyud e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro e kind thuolo mar seche 24 mosekalo, kaluwore gi report ma bende nochiw kod migawo mochung' noche mag thieth e pacho kaendi, ji 91 noyud gi midhusi mar corona kowuok e samples madirom 2,371. E ji 91, ji 45 gin oganda ma pacho kaendi, 46 gin oganda ma bende notimo limbe e pacho kaendi, 58 gin joma chuo, 33 gin nyikeini nyadendi mago females gi dhongere. Kata kamano nitiere nyathi ma jahiga 5 ma bende noyud bende gi midhusi mar corona e kind seche mar 24 mosekalo, ka bende achiel kuom gi bende ma bende noyud gi midhusi mar corona en jaduong' moro mantiere gi higni 77. Wach ma bende wasebedo kwa nyisi kinde ka kinde nyako Ramogi Ajuang' ne ni beda kicha, rwaka bug rombe ka intiere e romo kata ki intiere e galamoro mar mondo midhusi makama kik maki. Midhusi makama osebedo ka medre, ji 91 koro noyud gi midhusi mar corona e kind thuolo mar seche 24 mosekadho. Kopogore gi mano, nitiere masira moro ma bende notimre kaunti ma Kisii mano odiochieng' manyoro. Nitiere matatu ma bende ineno ka makoro nomako mach odiochieng' manyoro ma bende no wang'. Matatu makamano mako mach ka ne nitiere wang' apaya ma Kisii kochomo Kilgoris. Jogo ka bende noidho matatu makamano, ji madirom 13 ma bende noriwo nyaka nyithi skul manadok e skul bang' wuok e yweyo mag midterm. Koro nage chako fuolo ka giwuoro ne nang'o matimore, bang'e kondakta onyiso gi mar mondo mi gilor, kena gilor alora ni to mach omako matatu makamano ma bende owang'o. Dereva
mar matatu no kanoloso gi Citizen Digital. Dereva mong'ere kaka Henry Nyambega wacho ni matatu ma kamano kata bed na mako mach odiochieng' manyoro noyudo ka osegole e garage. Koro akia ni jok mana loso matatu no ginang'o mana gitimo ka koro nagi wacho ni matatu ma kama osewuok e garage. Kata kamano wach maber en ni onge ng'at ang'ata ma bende noyudo hinyruok e seche ma bende matatu ma kamano ne wang'. Kopogre gi manya kwara mga jiwang wadok nyaka e county ma Nairobi. Wach mabende nalando ni odiochieng' manyoro ba mong'ere kaka alchemist kar math mar alchemist mantiere bura Nairobi bende gisani koro olore kapod itimo nonro makoni kod kocha kaluwore kod wach ma bende noyudo kar math makama. Tipo ma bende ni neno kata mna nyoro tipo ma bende osebedo ka kere e mbui bende iseneno na nitiere lines mana ji opango kanyo kana donjo e kar math makamano. Line kanyo na nitiere line mag wasunge ma bende jal moro no biro to pango line e tok wasunge kanyo e ma bouncer kata mana soja ma bende na nitiere kanyo biro gole konyise ok ne bende no pango line makamano. Wach makama osekelo chochni paro mopogore opogore bende ji osebedo ka chiwo kaluwore gi wach makama makoro no chuno ba mong'ere kaka alchemist mar mondo mi olore to kendo okang' mokwongo makoro ba makamano idonjo ne gi akwede. Bende higa mar 2018 nitiere nyadende moro ma bende nong'ere gi nying mar Cynthia kanodhi e ba makamano koyudo kar thuolo moro mar bedi kodhi bet kanyo tinyise ni kanyo ok nego bed ni obede jo rangi mopogore ema bende bet kanyo. Koro ba makamano koro olor ba mantiere Westlands Bure Nairobi kanonro makoni kod kocha pod itimo negi. To pono neno ni biro yudi ketho makamano mano to ton bed wach malich ahinya. Wantiere century mar 21 mok nego bed ni weche makamago pod timore ahinya e pacho kaendi. Kopogre gi wach makamano bende nitiere wach moro ma bende no muche county mama Queen kama bende jotenda lensi kata mna MCAs auchiel koro nondhi e county mama Queen kaluwore ne negitiyo marach gi omenda mar county no. MCAs go wachre ni nodhi e piny Dubai kata kamano kana gidhi e piny Dubai ok negidhi kaka negidhi kaka MCAs to kaluwore gi sirikand county mama Queen wacho negidhi e piny mar Dubai kaluwore kod limbe mar gin giwegi. Koro MCAs auchiel mano moriwo Timothy Sirei Maneno, Bernard Wambua, Cosmas Mutunga, Bensley Mwania, John Muli kanyakla gi Bernard Mudhoka gisani koro odonj negitiyo kod omenda marach mar county mama Queen ka bende kinde ma bende gidhi Dubai kila ng'ato no chiwo omenda maromo 175 gi 18 tonglo kanyo bende na gitiyo godo maromo 5 koka mano gisani pod itimo negi nonro makoni kod kocho duche makawuono ibichopgi e nyim doho mar mondo mi giduok ketho makamano. Parne Clark ma bende nochiwo negi omenda makamano mar County Assembly mama Queen mong'ere kaka Edward Limbendi en bende odonj negi ketho makamano kaluwore gi ni ochiwo pesa koko puodh e yo makara nikech MCAs go kalo dhi timo limbe Dubai negidhi gin giwuon ok negidhi ni County Assembly mama Queen ema bende noorogi. Kopogre gi mano bende nitiere kanisa moro Bure Nairobi ka ne jogo ma bende chano kendore ponono ni chano timo arus in gi jaherani moro makoro dwaro timo godo arus. Nitiere kanisa moro Nairobi ka ma bende koro iluongo ni Church for Hire. Kaponi dwaro dhi itim arus mopondo mae kanisa medhie kanisa ni ene matipo neno kanya en kanisa modus makare kanisa ma odus makaponi idwaro dhi inidhi adhiya kanyo gi jahera mari osedusni koro pesa te ibiro mana chulo kanyo. Kanisa no iluongo entiere Eastern Bypass koro en kanisa mathoth johera ma Nairobi osebedo ka dhiye ka gidwaro timo arus mopondo kanyo ponono ni ionge kod kanisa mae kanisa makoro kaponi dwa kendorie to idhi entiere Bure Nairobi ka. Kopogre gi mano ne wach ma bende timre pinje maoko nitiere ndege moro ma bende noluar ndege mar piny Nepal ma bende noluar chieng'
Jumapil. Gisani koro ji madirom 22 mabende noyudo masira ndege makamano bende koro noyudi. Magi maktamna tipo minene TV ni kanyo kama ndege nolwar e gode mag Himalayan. Kata kamano koro ji madirom 22 mabende noidho ndege no ginduto te na githo e masira makamano mabende notimore chieng' Jumapil gokinyi. Ndege makamano kanolwar ne gocho ni tudruok e kinde gi ndege kata mna lap mar ndege makamano nok ber. Ndege makamano nong'ere kaka Tara Air. Kata kamano kuom ji mabende notho e ndege no mano ji madirom 22. Wachre ni 4 kuom gi wuok e piny India, 2 wuok e piny Germany, ka bende modong' maromo 16 wuok e piny mar Nepal. Kopogre gi mano bende lweny e kind piny Ukraine gi piny Russia bende nochako muoch kendo ka koro e gwenge mag Eastern Ukraine, mano ugwe mar piny Ukraine, lweny kendo nochako muoch. To lweny makama endi e kind piny Ukraine gi piny mar Russia. Koro mae tipo mapod neno kanyo, lweny makama nosechung'. Kata kamano nochako muoch kendo, wach malich ahinya. Iyaw mbui mari mar Citizen Digital, ibiro neno kata gima jatend piny mano mar Russia wacho kanyo, mano piny mar Ukraine mong'ere kaka Volodymyr Zelensky ne oloso kaluwore gi masira makamano. Par ni lweny e kind piny Russia gi piny Ukraine e kinde mosekalo nyaka sani bende osekelo tho madirom 1,500. Koro en wach malit, en geno marwa ni lweny e kind piny Ukraine gi piny mar Russia biro chung' nikech wachre ni bende ka lweny dhi nyime e kind pinje makamago, ochumi kata mag pinje mamoko bende osebedo ka hinyore. Piny Kenya bende nwaneno kaluwore gi weche magmo. Kopogre mano nyakwara mga juang e mbui mar Twitter, en ang'o mabende timre e mbui mar Twitter okinyi makawuono. Okinyi makawuono aneno ka duol mochung' ne weche mag yiero IEBC pod gidhi nyime gi trend. Par ni duol mar IEBC dhi nyime gi trend kanyo ma picha mar Wajakoya mabende odiochieng' manyoro nochopo e nyim duol mar IEBC, kata kamano noyudre ni no oonge koda supporters kata mna johera moromo. Koro ochiwne thuolo nyaka chieng' tich ang'wen mar mondo mi oter supporters kata mna johera mage e kor gwenge mpogoro pogoro. Mage tipo mabende pokin podi neno kanyo. Par ni IEBC chenro mag timo nonro neg jochung' ne gichaka yanga chieng' tarik 29 dwe mar abich. Chenro mabende dhi nyime nyaka chieng' tarik 7 mar dwe mar auchiel. Chenro makama rumo dwe mabiro, mano dwe mar auchiel machakre kiny chieng' tarik 7. Kopogre gi IEBC bende Alchemist Bar bende pod trend kanyo, to nasenyisi gimomiyo ne gi trend mana kwa nyalo ng'iyo moko kuom tipo mabende waneno piny ka. Mae video momiyo ni Alchemist pod trend nyaka sani, mano kar math mong'ere kaka Alchemist mabende pod trend. Line mabende nanyisi ni opang gi wasunge kanyo, jarateng' moro temo biro line makamano to ogole oko. Wach makama koro osemiyo ba kata mna kar math mar Alchemist olor, ka bende nonro makone kod kocha pod timo ne magawa makamano. Tipo mabende nene TV ni kanyo, mane gima notimre momiyo ni oganda mapacho ka endi igino wang' nonro makone kod kocha pod itimo. Kopogre gi mano nyakwa Ramogi ajuang', weche ma pod trend e mbui mar Twitter pod ntiere kanyo. Sudi ni kanyo, Gideon Moi be pod trend kanyo. Wang'eni Gideon Moi bende no puodhi odiochieng' manyoro, odok e laro kom mano mar Senate mabaringo. Koro en ma pod trend kanyo. Sudi ni kanyo, IEBC Nairobi County gi mamoko pod trend okinyi makawuono. Kata kamano nyakwa Ramogi ajuang' gi kanyo e makelowa e giko mar mbaka oromo okinyi makawuono. Par ni chenro mar mbaka oromo dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Bang' ma adhi kawo yo matin, bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch bagonwa twak e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Roma wa yudo ka thum maliet romo gi miel maliet. Oya shake body.
Yud mae twak marowere. Just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero.